Jatend jotije piny owacho Eliud Owala gikone oyango lek mare mar laro kom mar tenda piny Kenya e yiero ma 2027 bang' sumo paro kuom ji opogore kuom thuolo ma odwa achiel kane olose sach nyasi mar hingo higni 106 nyaka ne ik nabii Yohana walo mar kanisa mar nomiya e log tich margi ma oboch owacho ni entiere kod lony mararia e telo bang' tele campaigns mag maneno gai mar ODM Raila Amolo Odinga higa mar 2013 kod tiyo machiegni gi jatend piny masani William Ruto gino mowacho ni osemiye rieko moromo matelo ne piny Kenya. E kindeno nokwayo josiasa ma Nyanza mondo nya siasa ma duond buche mathoth kosingo mar sidho ayanga duond bura manyien mobiro chungo. That you are aware had a short with President William Ruto. I played a fundamental role in Ruto's 2022 presidential campaign. I brought Ruto to Nyanza at a time when nobody could imagine. But come 2027, I want to change the paradigm. I will not continue working for political individuals, but I want to work for the Kenyan people, the Kenyan masses. I've today made a deliberate and conscious decision that cometh the year 2027, I'll be submitting myself as a candidate for purposes of the presidential race in the elections for purposes of the presidency of the Republic of Kenya. And I believe my track record as a performer, a results-oriented person, a risk taker, will stand me in good stead for the benefit of the Kenyan people.